ratiro matayo mon liete mawinjo kama otimore kaunti ma Siaya to ng'eny gitimore kuonde mopogore opogore kalu. Erokamano Cleophas. Aparo ni ka walose wi mond liete en gimoro monego wang'i holistically. Kinde ka kinde gwenge ma wadake kata kuonde ma waaye iyudo ni wan gi mine kata mond liete mae kor gweng'. To kaka wadongo kata kuma wachope ni iyudo ka thothgi ka poni jaduong' no ninde bade tiyudo ka kumodake moko dake shida matek ahinya. Inyalo yudo ni joka yuochege seche moko dwa kata noged kanyo iriembe. Inyalo yudo ni kochopo kata kamoro nodwa nopur iyudo ka joka yuochege kwere no konyal puro ka. Iyudo ka giwacho kinde mang'eny ni lopni no ken lopi mane en lop ng'ama kama inoningo be ni dhi manyo kuma idhi dak gi nyithindo mang'eny. Koro magi gik mosebedo ka timore kendo magi ma waneno ka timore kaluo wa pile. Koro iyudo ni mond liete gi nigi dang'ni mang'eny mar paro kata mar kuma gidwa dhi dake kata kaka gidwa dhi chieme. So one of the ways ma wasebedo ka watemo addresse en through socio-economic rights. Ni dende demany kaka gi dak e yo makare. Bende demany kaka gichiemo. Bende demany ne gi ohendni moko ma ginyalo timo. Ka gin gi nyithindo bende dewamany kaka wanyalo tero nyithindgi skul mondo somi. Mano one of the ways mosebedo kwa ng'iye. But more importantly, maduong' mogik en ni mond liete gi ere kaka de waket negi okenge mondo mi chike manitiere o ensure ni kuonde ma gidake kata kuonde ma gitimo ohendni go itimogi kaka chik dwaro. Chik marito mond liete e Kenya ka iluongo ni Law of Succession. En chik cap 160. En chik mawuoyo kaka mwandu kata lo oningo bed ni nyalo wuok e nying wuon par kosenindo kabiro ne jaode modong'. Mane chik mang'iyo kaka oningo bed ni ginyalo yudo lo. Nikech yudo ni kata ka seche moko gednegi lopegi ok ni e nyinggi. Lopegi pod ni e nying jomoko. Mondo mi lobni ang' owuok kocha ma bi madonje e nyinge en a process. So one of the conversations gimoro achiel ma wasebedo ka watemo ng'iyo kinde ni en kaka